Jotend piny William Ruto kawuono telo ne jotend migepe jogoro mongirore kod jodito mamoko mag piny owacho e chuoko gi orak maggi kaka yo mar keto e tim agenda mag piny owacho. Chenro ne ota okinyi ma kawuono e kar jot ma jatend piny e boma ma Nairobi kama twak ne ogedo e tije mag piny owacho mar dongo uchumi kedo kod mibadhi kanyakla kod keto choko mag osuru e yo manyasani. Piny owacho bende olero gima omiyo okumo wuodhe ma kinde ka kinde pinje maoko mag jotend migepe kod jogoro mogirore ka koro konogi ni wuodhe mag jotelogo owinjo bed ni timo e gwenge ma pacho ka moloyo to mar lero mise mag piny owacho. Kama methali ya Kiswahili inavyosema, atendaye njema atalipwa zizo, which I'm going to twist a little to mean that good performance will be recognized. My office has initiated the development of a public service management bill that seeks to streamline and standardize performance management in the public sector. It will provide a framework for rewarding meritocracy and performance while fawning on ineptitude and discouraging non-performance. The President has no intention whatsoever to have his contract terminated by the people of Kenya. His very intention is to have it renewed, and therefore those working under him must perform and perform efficiently. Jatend piny William Ruto nosiemo jotend migepe mane odeko chope nyasi mar keto kokgi e orak mar tich okinyi ma kawuono e pare ma boma ma Nairobi. Jotend migaogo oting'o mano mar arita Kithure Kindiki kod nyawadgi mar ohala Moses Kuria mane onyis mondo ondik barua gimomiyo ne gideko chope nyasi no. Mamoko ma bende nolornegi oko gin jagoro mamoko kod jotend kembe mag piny owacho. I don't know whether it is because these performance contracts have been going on for 20 years that many people maybe mistakenly think that it is a ritual. And that is why people resort to the old incompetent excuses that there was traffic for them not to be in a public the most important public function. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. I mean, it's just as simple as that. So, for those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic, on why they do not take these performance contracts seriously.